Piny owacho ma Siaya kaachiel kod bengi mar piny mangima kata World Bank ochako chenro mar pidho diek kaka yor kedo kod lokruok machal kod lwasi. Jopith jamni mawuok South Sakwa Ward e sub-county ma Bondo noyudo diek 300 ma nengogi dirom $5 e chenro ma kamano. Piny owacho ma Siaya kokalo migawo mare mar alwora gie sani keto chenro makedo kod chal kod lwasi e wards maromo 18. Kowuoye pogo diek, jakom chenro no South Sakwa Ward Nicholas Aneme wacho ni riwruogego ne oro kwayo mag chenro mopogore to mar pith diek no ema nopuodhi. MCA wa South Sakwa Ward Unison Ndolo osiro chenro no kowacho ni biro choro mbele rang'iny mar dak mag jopith jamni kendo nojiwo gi mondo mi girit jamni go maber. Jopith jamni go manotelne kod Rosemary Akinyi Msewe nogoyo erokamano ne piny owacho ma Siaya ne chenro ma kamano. South Sakwa duong' to ne wan gi proposals 6 kende to ne gibeyonwa te. Kwang'iyo joma dwaro diek ka beyonwa, kwang'iyo kaka nwa dwaro wach mag yien beyonwa, kwang'iyo joma dwaro pi bende beyonwa. Koro wan kaka komiti wa ne wa vet gigo te mane waoro Siaya. Koro South Sakwa ka ne nitie pool mas proposals 6 manodhi Siaya. Koro bang'e kosetieko dweche 2 to duogonwa wach ni achiel kuom proposal wa mar pidho diek ema noyudo namba. Koro koseyudo namba wakoni sawa en achiel kuom 6 sawa. Program ni nochakre last year, waseikre ne mang'eny kendo diegi gi nyo warito gi ham mang'eny. Omiyo odiechieng' ma kawuono ni amor nikech joga ma South Sakwa oyudo diek kendo gidhi pidho kendo gibodak go maber nikech ka gipidho diegi gi to giboyudo ka gisedongo to giyudo kaka giuso gi to giyudo pesa mok bi chando gi seche duto gi kwecho. Project ni no biro under World Bank, but World Bank biro through county government. Kore yudo ka nitie kaka World Bank golo percentage margi to county government bende golo percentage margi mondo gi ensure ni project makama ochopo ne jopiny to address the climate issues.